Piny owacho geto medo jiwo weche mag pur e gwenge ma ok yud koth mathoth ma oting'o dho wadh nam chumbi, nyandwat mar piny Kenya kod mamoko ka okalo e yor pur ma iolo pi e puothe. Mae ne owach kod jatend piny Kenya William Ruto mane oriko wuoyo e kaunti ma Garissa. Jatend piny Kenya William Ruto kinde twak mare e kaunti ma Garissa kama ne otene kod jotelo mopogore opogore ma oting'o gaino mar ODM Oburu Oginga kama ne gichope nyasi mar keny. Wach ni piny owacho geto ekas maloyo milion 2.5 e pur ma iolo pi e puothe. Next horizon of our agricultural development is going to be in the water harvesting, water storage and irrigation space. And just so that you know, of that 2.5 million acres we are targeting, 1.5 million acres is going to be in the eastern part of Kenya. In fact, majority of that will be in northern Kenya and coast and Ukambani. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni nyaka sani mana maromo 15% mag lope piny Kenya emitim wechego mag pur, ka wacho ni piny owacho medo gero yewni ma idhi tigo e neno ni 80% mag lope piny Kenya ma osebikok tigo e wechego mag pur koro tigo e medo golo chiemo. Owane piny owacho oikore mar kedo kod nok mar chiemo e pacho kae ka okalo yor purno ma iolo pi e puothe. As we do the High Grand Falls Dam, which is possibly going to be the largest dam that will be built in Kenya, it's going to cost us like 400 billion shillings. The biggest beneficiary is going to be this Garissa County. This is where we are going to get between 300 and 500,000 acres. Bende ne wadne piny owacho bende koro dhi nyime kod gera piny e gwenge mosebed ka owe chien ma oting'o kaunti no ma Garissa kod moko e pacho kae ka osingo ni nyaka lokruok koro bede piny Kenya e kinde tende. Today we are running tarmac on 410 kilometers from Lamu through Ijara here, through Garissa, all the way to Garbatula. Kuona airport kama hii ambaye nimeona wakati huu. Na mimi Your Excellency nakuambia asante. Kwa sababu ile kazi ambayo unatufanyia Kenya hii sasa ni kazi ambaye action speaks louder than words. Mambo yote uliyosema inatendeka kila mahali. Umelaunch housing everywhere, you've launched housing here. Ne ojora were bende mondo koro wuogo kendo koro ka upande masani chiwo nono kod piny owacho. Ile vizuizi na vikwazo tulikuwa nazo kupatiana vitambulisho na hati zingine zote tumeziondoa. Sasa ni wajibu wenu. Jatend piny Kenya ne oten kod ogai mar ODM Oburu Oginga kod jotelo mamoko bende ne okono josiasa mantie kweth mokwedo piny owacho ne gionge thochgi mar yombo yiero moro amora. Hakuna broad-based vibi na broad-based imefiaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Basi huko mbele tutaona. The way you see now politics, jana kulikuwa na uchaguzi katika nchi ya Kenya. Na viti yote zilishindwa na broad-based government. Ogai mar ODM Oburu Oginga ne wani ODM nitiere e serikal mar manywanda nyaka giko. Tuacha ndani ya serikali ya broad-based government. Tunaendelea na hiyo na tutaendelea kufanya kazi pamoja. George Juma, Ramogi TV.